Kendo maranya korom ga juange ni rio makare harwa ke makendenye chelo ni maro imorita ika empire ko dangwen dueno mara pagachiel kana rio prario kod angwe waiko ni mathoth dijema bende korwechego mag siasa medo soko ito ganda jo Kenya nyakorom ga juang kabende jatend piny Kenya William Ruto ramo medo golo chiwo ne kanisni karobo ne jo mokalo ne kanisa jo kopere okwedo mich mano chiwo homi ma okachiel gi mago mag siasa kabende duon bura mar ODM geto yiero margi juma manyien magithundweche. Wafanyi biashara wetu tunaongea, professionals wetu tunaongea, hao viongozi wale wako na akili na wanapenda watu wetu tunaongea. Januari hii nitamueleza vile tumesikizana. Jalop jatend piny Kenya machon manaothicha PC Rigathi Gachagua wasingo mar duogo mapeke pau siasa kendo en gi geno mar duoko Ruto pacho. We are going to give in keeping so that the word of God can reach others who have not known God, and we are going to serve God through our giving. Jatend piny Kenya William Ruto makochuni ok obiweyo chiwo ne kanisni sir kata obedo ne soke koni gi kocha. Pokadoke odanyaka sani nikech kwa pi mapongi ga kaiga to kendo ogonwa udi piny kaka konyra onge ayude mabati onda ged godo. Familia makoth yande umuko ute gi rachonyo no the county ma Homa Bay pod yaga chiedh nade ma omakogi. Machiegni nyakorom ga juang be thuolo mago kod mbaka wantiere live mar ote machuo kariyo adeka ochano no kabinde wantiere live Facebook Ramogi TV ke imbui mar X kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube. Wantiere gi jaloko mar Olesono Chuka machiegni nyinga Lydia Ukeyo. Jatend piny Kenya William Ruto singo medo golo chiwo kendo siro kanisa mapachoka gi omenda mag timo dongruok kata obedo ni tend kanisa mar jokopere nokwedo kendo duoko ne chiwo mare mano chiwo ne bad kanisa no mantie Kayole e kaunti ma Nairobi. Ruto ne wuoye kinde mano yore nyasi malamo e kanisa ma AIC e kaunti ma Kericho kama no wacho ni okang' matamruok chiwo mare no ok bigo chunye ngang' kendo biro dhi mbele gi golo chiwo ne kanisni mathurkae. Ne en nyasi mar lamo mano bagi gi kanisa mar AIC bade Makericho. Nyasi mano yuore gi jatend piny Kenya William Ruto kanyakla gi jotelo moko. Juma achiel bang' tend kanisa mar jokopere tamro kawo mich mar omenda mano chiwo gi jatend piny Kenya William Ruto mar konyo dongruoge moko e bad kanisa no ma Kayole. Jatend piny Kenya William Ruto kawuono golo duonde e wi okang' mane tend kanisa no kawo. God gave his only begotten son so that today we can equally be saved. And because God gave as an example, we are going to give in keeping so that the word of God can reach others who have not known God. And we are going to serve God through our giving. So we have absolutely no apologies to make as we give to God. Ruto nyiso chung mare motegno ni ok obiweyo golo chiwo ngang' ne kanise mapachoka kowacho ni tamruok kawo chiwo mare gi tend kanis jokopere ok bimiyowe golo mich mag siro kuonde lamo. We understand the word of God enough to know that it is more blessed to give than to receive. And that is what we are going to do. So musikwe na wasiwasi, tutajenga makanisa yetu, tutashirikiana katika kuendesha neno la Mungu mbele kwa sababu mimi hasa nimejenga makanisa kwa miaka 30 and I have never lacked because I know the secret of giving. Owacho ni ong'eyo ber mar chiwo to kata mana muma wacho ni chiwo ber malokao komedo ni kata en owuon kamogikie nikech chiwo mosebedo kogolo. Me as William Ruto, I am a product of giving. Ruto singo chwalo chenro mag dongruok ne kanise opogore kaunti no kendo timo dongruok e alworano koriyo koda ka gero chirni manyasani mabiro konyo jo ohala e tawo chenro magi bende omedo jiwo oganda ondikre okuma manyien mar thieth mar SHIF. Hatua ya kwanza kwa mambo ya afya ni wewe ujisajili. Wende pale, ijulikane majina yako, mahali unaishi, watoto wako ni ngapi, ndio tuanze kukupangia mambo ya afya.
gharama yote ya Taifa Care ya the last 1 month tunalipa wiki hii in full, ndio tusiwe tena na madeni kwenye mahospitali, ili tuwapatie uwezo wa kuprovide service ama kuhudumia wa Kenya bila ya kulalamika ya kwamba wako na madeni. Omedo jiwo yore mag pur e pacho ka en kod geno ni chenro mag golo chiemo pinje ma oko ka ikele pacho ka biro chung kalora ni oganda jo Kenya biro bedo kod chiemo moromo e kinde mabiro. Kila mwaka tunatumia pesa nyingi ya Kenya kununua bidhaa kutoka wakulima wa nchi zingine, na hiyo inatuletea hasara kama taifa. Furaha yangu ni kwamba sasa tutawacha kutumia pesa za Kenya kuagiza vyakula nyingi, tunapunguza ile vyakula tunaagiza kutoka nje. Mokwom jodolo e kaunti ya Migori opogore paro kod jodolo wetegi maseyo jatend piny Kenya William Ruto ni tich otamo. Jodolo go ma kanisa mar The Power in the Blood of Jesus Christ Gospel kotelnegi kod Bishop George Odera wacho ni kanisa onego bed ni oti tije mar lamo ne piny kendo ok ber ka gidonjore kod jotelo mathuru kae. Giwacho ni jatend piny Kenya pok omi thuolo mondo mi otine jo Kenya makare, ka bende gimedo wacho ni jodolo nyaka koro chung'ie diere. Kaka kanisa wan wa support rais, wachungi rais, jodolo bende mag Nyasaye bende wan go, to weche mawuok e dhowa nyaka walosi mondo wuog weche mabeyo magero. Lep tin to lep nyalo wang'o piny te. Koro miyo jodolo koningo lewa bed gi weche makier, to lewa oningo bed gi weche manie muma mondiki. Jaduong' William Ruto ma president marwa, jopiny ema pok owene thuolo gidiye mondo emomiyo podo gineno ni okoti. Tong'ne no wene nafas mondo opar gik mono ndiko, ke sama nuwuoyo gigo ne karande ne ndiko ne en gi gige logbook. Sama wene nafas ubro yudo ka wechego obro paro gi kendo obro timo gi maber. Mananjalo jatend piny Rigathi Gachagua lando riyo mare maduogo e paw siasa kod mauma mapek kendo chiko loso winjruok mar siasa e kinde kod duond buche moko makoro gero tiyo godo mar keto piny ma Kenya kwanza rindi maliet. Gachagua sa sirikal mowacho ni opong' kod miriambo kendo sikotoro jopiny gi osuru. Hajafo marwa Cynthia Onyango lero Gachagua wacho ni ne odire oko mar sirikal nikech chung' mare mar kwedo mibadhi e pacho kae. Ikre uru aduogo ma e duond Gachagua bang' timo lamo kod tudruok matut e kinde kod juok siasa mamasawa mar Kenya. Gachagua koro ramo ngang' ni nyaka winj humbe higa manyien e paw siasa bang' ma wacho ni jatend piny tiyo kod tekone e siemo ne dho ot nikech ne okwedo chenro ma ok ni kare. The political movement that will start in this mountain, 202 will look like a joke. Owacho ni otimo lalruok matut kod kweth mag siasa ma opogore pacho ka mar temo yoyo jo Kenya kapok olando ayanga yo manyien ma odhi luwo. Naendelea kuongea na watu. Viongozi wetu wa kanisa tunaongea. Wafanyi biashara wetu tunaongea. Professionals wetu tunaongea. Hao viongozi wale wako na akili na wanapenda watu wetu tunaongea. Januari hii, baada ya hii mazungumzo tutatoa mwelekeo. Never again shall we find ourselves in the hole we are in. And never again shall we ever gabble our vote. Our vote will be well organized, well calculated, well anchored and protected. Gachagua olero ni ne owite oko mar telo nikech ne okwedo mibadhi ma onywando chiwo rak ne kambi mar Adani kod chenro mamoko mag sirikal ma owacho ni ok kony jopiny. Bende oseyo jood bura kuom koso bedo kod chung' ma ochwiny kendo wacho ni gisiko mana ka giluwo pach jatend piny makata en paro mahinyo ganda. Mimi na rais tulikuwa tumesikizana, tukipata serikali hatutabomolea watu. Sasa rais ameniambia mimi Rigathi Gachagua niende nikasimamie maskini wabomolewe. Mimi nikamuuliza rais, unanijua vizuri mimi nikasimamie watu wabomolewe? The culture of lies in our government has permeated the entire government.
Leaders, everybody ni mtu ya uongo. Wabunge tafadhali msikubali. Don't allow it. It's too much. These are the same people. Let us have policies ya kusaidia wananchi. Wanamdanganya rais. Na mimi unajua nilikuwa namwambia ukweli. Na ndio walikuwa wanitaki. Ewi siasa mar masawa mar Kenya, Gachagua wacho ni Ruto osewito sir mar oganda mawuok Mount Kenya, kendo chakre higa manyien gidhi dunyo rekode e siasa kaka kinde sudo. Hapo beleni hatukuwa tunamjua vizuri. Sasa tumemjua. Sasa tumemuelewa. Sasa tutazungumza na wewe vile uko. Sasa tukiwa tumekusoma, tumekuelewa, wewe ni mtu aina gani? Sasa mazungumzo yetu itakuwa ni ya maana. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Riwruok makeyo ratiro mar oganda motisini okoa uchumi koro dwaro ni sirikal okete lela winjruok mane giketo gi kambi mar Adani kapok ne omak kambi no Orak makeyo teko stima e Thurka. Riwruogno wacho ni ber ka sirikal kawo pach jopiny kapok giketo kokgi ewi Orak moro amora. Gikwayo od bura bende mondo mi kik chak kal paro mar medo gope mag sirikal kaka Fredrick Omondi leronwa. Ka giloso kawuono e boma ma Nairobi, riwruok mar okoa uchumi wacho ni kata obedo ni nengo mokwuono dok piny, to pod ngima pek ne jo Kenya nikech nengo mar mwandu kod chenro mamoko ni malo. Giwacho ni nengo mar mauta pod ni malo e piny Kenya, kopim gi pinje ma oluore ka gidwaro ni sirikal odwok piny nengo no. The government has many times referred to the decline in the price of unga, and also, of course, fuel prices have come down globally and similarly for Kenya, but the palm prices in Kenya remain high compared to other countries within the region. At the heart of reducing the cost of living is a need to reduce the cost of fuel, which remains the highest in the region, and a rethink of the continued and recent increase of the petroleum levy. Okoa uchumi dwaro ni sirikal ochiw ler ewi lal ma jo Kenya oyudo bang' ng'eto mar Orak mane omi kambi mar Adani mondo ota chenro mag ketrako mar keyo teko sitima kod chenro mag bero paw ndeke ma JKIA. Gidwaro bende ni jotelo mane osiro lwedo Oragno mondo ogwe tao, ka ok kamano to jood bura mamalo othechgi oko e apisi. We believe that the state must come clean on the liabilities caused by the cancellation of the deals and the details of the investigative report that guided the decision to rescind the deals as cited by the President. Such a report must also be made public, and action is taken against any Kenyan official found culpable of corrupt practices in the deals. We call for the stepping aside of all senior state and public officials who are involved in the contracting and defending of the Adani deals immediately. If they do not resign, we call on the President to dismiss those who hold executive offices and powers. And again, if this does not happen, for Parliament to commence impeachment proceedings against especially cabinet secretaries who steered the process of contracting the Adani deals. Riwruogno bende yango ni atamalo 70 mar osuru ma sirikal choko kod atamalo 50 mar bajet ma higa ka higa dhi mana e gope mag sirikal ma ok chenro mag dongruok. Gidhi nyime ka giwacho ni gin gi nonro mowuok kuom jolony e weche mag uchumi ni gowi ma piny Kenya ni godo ohewo mwandu duto mag piny owacho. Approximately over 70% of the nation's tax revenues and almost 50% of our budget are allocated to servicing debt, far outpacing the aggregate funding allocations to all critical services in health, in education, in social protection. We have received reports by other experts that our GDP could be well below 10 trillion. That means we are borrowing way above our GDP. Kuom mano, okoa uchumi dwaro ni od bura mamalo owit oko paro mora mora ma ochwalnegi mageto olo gowi. Kaka timo mano, to onengo gingi kaka ginyalo duoko chien omenda ma sirikal tiyogo. We are calling on Parliament to stop the proposed approval of the continued and excessive borrowing against debt anchors by undertaking, one, by ensuring that that particular proposal within the Public Finance Management Act does not pass, and secondly, instead of allowing the government to borrow unabated, instead to put very strong measures to reduce expenditure and cut the interest charged on domestic debt. Fredrick Omondi, Ramogi TV.
Don bura mar ODM chano timo welo mage tarik 27 juma manyien kendo jokanyo jiwo mondo omi owuog oko matayo chenrono e yor kwe. Ojende mag ODM bende koro owuok oko mar jiwo jowetegi wuog oko kendo bedo gi duol e yierono okale manyo leo mag telo. Jafwambo mar Walter Nyambaga nochopo e nyasi mane gibago Kamukunji, Kibra e kaunti ma Nairobi. E kinde nyasi mane obagi kar chung' od bura ma Kibra e alap ma Kamukunji, kama ojende mag ODM miluongo ni Movement for the Defense and Democracy MDD kotelnegi kod Victor Marinde oko ni en kinde ma ODM dhi time yiero mag kor gwenge kendo nyaka time e yor kwe. Na tunajua nyinyi wote wenye mko hapa tumeregister kama wanachama cha ODM and we are going to participate in the elections of 27. So ya kwanza, vijana wetu wote wajitokeze on 27th wa participate for the grassroots elections za ODM. Ya pili, vijana wetu wakuwe peaceful siku ya election on 27 ya chama cha ODM. Wakati wa vijana ni sasa hivi. Vijana nawaambia kwamba chama kubwa katika kontinent hii ya Afrika ni chama cha ODM. Lero ni ikruok makare osetim kendo onge jok mabiro kelo tulo e kinde yiero mag kor gwengego. Kagitelo jodak oyangore ma ok ginyalo rodhore giwegi. Lazima kukuwe na mabadiliko ndani ya chama cha chungwa. Kwamba kumekuwa na mabadiliko, lakini mabadiliko haya hayajakuwa kwamba yanaweza kusaidia chama. Tunapoenda kwa uchaguzi ambao uko tarehe 27, huu uchaguzi ni uchaguzi wa polling center. Tafadhalini, uchaguzi wa polling center tunajuana sisi wenyewe, hakuna mtu mgeni anakuja pale na kura itapigwa na sisi wana Kibra. Ojende mag ODM go okoni jok matindo ema koro ni kod thuolo mar dongo duond bura mar ODM kendo kete mongirore mo e duond buche mamoko. Tunaenda uchaguzi ya ODM tarehe 27. Mwenye najua kwamba anaogopa uchaguzi aende kwake. Sisi tunajipanga katika grassroots level mpaka juu. Tuturua vijana wetena kimalawi duare ODM tisoyo ne mana kamacha titimo ne kamano titimo kama Don buch ODM ikore ne yiero mag jotelo mag kor gwenge tarik 27 dwe ni ma en tich adek kendo bod matayo yiero go nyocho selando ayanga chenrono. Hawa viongozi ambao mnaenda kupata ndio viongozi ambao wataendeleza chama cha chungwa endapo baba atakuwa hayuko. Na mimi nitakupatia serikali 72 hours walete hiyo mambo ya IBC. Kupogore kod yiero mag ODM, rawerego bende uchiwo siem ne ja od bura ma Mumias Peter Salasia mondo go siasa mamuol ma okela thuwe e kind joera mag duond buche. Mnajua Salasia kila siku akiamka ni kutusi Raila. Nataka nimpe notice leo tukiwa hapa Kibra. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jodolo no dhi nyime gi puo mosendo Olo Aringo mayande ne jaod bura ma Lego Usonga. Olo Aringo ne oiki nyakwara moga Juang e dalane mantia Lego Usonga bang' kanyocha owito ngimane. Gavana ma Siaya James Orengo osenda Dr. Oburo Ginga jaod bura ma Lego Usonga Samira Tandi gine moko kuom jotelo manyochiwo puoch gi pak ne mosenda Aringo mana kaka jotelo mamoko. Senta ma Vihiga Godfrey Osotsi bende okwa jod bura kod senators ne ota chenro magi makare mana kaka ne mosenda Aringo notimo. Wakati tuliingia bunge 1992, bunge ilikuwa department ya office of the president. Mshahara ya mbunge ilikuwa shilingi 18,000. Na wabunge hawakuwa na kusema, mko kwa bunge mnaambiwa bunge imevunjwa, muende nyumbani. Huyu mzee amelala hapa is a hero of all times.
Yeye ndiye alileta mswada wakati wa mzee Moi, and changing the constitution under Moi was not an easy thing. Akaleta mswada, akaleta Parliamentary Service Commission, akabadilisha identity ya bunge. There was a time when people used to be abducted from Parliament. Well, Moses Wetangula knows this, Oburu knows this. We had many members of Parliament being abducted from Parliament because it is a one-party state. And there are people who fought for it to make a difference, and one of them was Ola Ringo. We are burning gold here. We are burning gold. Ola Ringo has gone into this with a lot of knowledge which should have stayed in posterity if it was written down. Obila County ma Homa Bay ondheo miyo moro ma jahigni 28 ma itudo gi nek mar nyathine ma jumbe ariyo e kadak ma Kadel e sub county mar Achonyo North. Miyo no ma en min nyithindo adek itudo gi nek mar nyathino ma wuoye ode kapok okawo ringre kendo owite puoth oduma. Komanda mar obila e sub county mar Achonyo North, Lydia Pateye, olero ni miyo no nyayo jogweng'o no kadonje puodho no koting'o nyathino ma gikone nyo jwang'e e puodho kanyo. A mother recently gave birth to a baby, and the mother was seen getting into a maize plantation at Kadel area, and later the members of public saw her without the child. So this prompted the members of the public to intervene and try to establish where the child is. Later on, the mother took the members of the public to where she has dumped the baby in a maize plantation. Walimpiga-piga. That is how she was able to provide that information, and she was taken to Kadel police post, where we were able to rearrest her, and currently she is in our custody, waiting to be taken to the court. Regardless of the challenges in life, it is important that we keep our children as gifts. The children belong to the community. It is proper that we take care of our children. Kwa mga juang, mano en wach moya Kadel kama miyo kawa nyathine so e oduma no wach malita henya. Waka oyo mokwongo chenro eno imore ero kamano kumedo kete mana kai Ramogi TV nyakura mga juang kapo kwa kawa oyo mokwongo na singo kao pachukae e chenro ni mar oimore odhiambo makawuono na noka Boazon wachone gin gima magi mano Jane Odira gikete Ramogi TV sechegi mag utino kara chenro ni maro imore beano kanyo mwalimu jaya bono mwalimu Bernard kagi ntiere gwengo ma Migori County wachano sacha kin kendo gimora hinya gi chenro ni maro imore odhiambo makawuono. Faith Mzomo wachoni kanisni karuto kelo chiwo mare to kaura kawa mane umed sunde mondo mi hotima ber ne jopiny kaka no singo kose kelo to koro jotend kanisa chwalgo kony ne jok mochando e society ke gikaw mondo giduoki. Mano en rieko mong'adi gi japuonj Faith Mzomo ma bende nyalo tiyo ke giduoka mich momegi gi mi jok modhier mane kanisni mondo konyrego. Wycliffe Omondi wacho ni Kisumu Republic, Sarasinga County Wangneno, Harrison Marera County County ya Migori, Nairobi PSV Drive wacho ni Ntila Kisama Nairobi gijao de Gloria, Ramogi TV chopone geo makare, Kaito Mark Wood Nyaseme wacho ni Oyoma, Owimbi, wechigileria hinya. Dorothy Dimba, County Mulanga Dispensary, Sia County, yani Nikacha Inbende, Oscar Kambona, wacho ni Rongo Sub County, Kamagambo, Kangeso, en kanyo mwara hinya gichero. Jacqueline Achieng wacho ni Akondani, Abia John, County 003, Kaito Kevin Ochieng wacho Ramogi TV chopone Homa Bay makare kada kamano openjo wach moro kanyo pane waya kumoro kodhi maber kada kamano wantiere live inyayo dowa e mbui wa mag tudruok eno bende Lydia wacho no en bentie kod weche ga machando chunygi ni ntiere kuonde ma ok ginyayo de network en wach miloso kendo broduoge yo makare. Ayan Ben Bella wacho kanyo ni ntie nyandemro kwa Buajara Doti bende ntie Kabondo Sarasinga wacho ni Wangneno kacha kindo awiti jalode ni kacha bende wacho ni kanyo gidang Kanodemba untie Tausi Masi ive gwengo marodi ero kamano komputera Ramogi TV Alola Junior County Ruby Orphanage Linda Ojenge ntie Katito Europe Kaito Mundi Jaroya bende wacho ni Eldoret Town wechegelera nyamoni kanyisa kacha ni embe enti na mchumbi kada kamano wacho kanyo ni
apoya chenro mar Ramogi kelo e yo makare kata chamo puoch gi pak Ramogi TV nikech Ramogi osebedo ka chopo ne oganda gigo matimore kendo wacho kanyo ni kata kamano gi omako dhoge ni kaka janyuol kao nyathine masoe oduma kata puoth oduma en gino bende wacho ni nyiso ni pinye morumo. Koyugi Jakasipul wacho kacha ni ya chich gi jodolo kanintiga kana osepang gi gin giwuoyo kamano wacho ni pile pile kanisa chunga kanyakla onge gimoro ni jomoko pogore duond kanisa bedo ga achiel odhiere gi omiyo ne ntiere jotelo moko moya Migori bende gin ma kanisa otengore gi kanisa kata othegore gi kanisa. John Makojenge wacho ni embe ntie Migori kamano gi wacho ni ntie network mok ler ahinya Migori en wacho bende lose yo makare nyakoro mga jwang ibro kete e yo mowinjore ahinya yo matin mano imore kikidhi mabor. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngoge ama Kamle Styles. Nimekuwa nikicheza kwa muda. Natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Kick off the festivities in Dubai now View Travel. Join our December 13th, 2024 fixed departure and enjoy an exciting half-day city tour, desert safari with dinner, Dow cruise, breakfast, round-trip flights, airport transfers and visa processing included. All this and more in 5 days, starting from $875 USD per person sharing. Book now. Limited slots available. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni kero nyakoro mga jwang chenro eno imore wadhi mbele gi weche manyien. Moko kuom familia mane koth mapek mane chwe e pacho kae omuko utegi mag dak e kaunti ma Homa Bay pod chuny gi dangne kaluwore ni onge mag kuonde jot malong'o ma ginyalo dakie gi nyithindgi nyaka ni masira mar oula ywer utegi. Familia go wacho ni kata doko ne giyudo kony mag chiemo ka owuok kuom sirikal kod riwruoge mamoko. Kwayo margi maduong' en mondo mi piny owacho yie omany kaka nyalo geng'o negi kata gedo negi mondo mi ngimagi odogi e wang'e. Ali Abich nigi ler koa e kaunti ma Homa Bay. Atodoko ni sirikal kod riwruoge mopogore osebedo ka chulo kony mag chiemo e kinde masira mar oula ne familia ma pi oula ne odare mieregi. Thoth familia go nyato mago ma pi oula ne omuko utegi e kaunti ma Homa Bay kaluwore kod koth mapek mane ochwe e pacho ka pod ni kod pek e yore mag dak nyaka ne pi oula ruomb utegi piny. Moko kuom jogo ma pi oula osebedo ka dare utegi higa ka higa ywak ni nyaka ne oula ywer utegi mag dak ok gin maber kaluwore gi yuto margi mane piny mok nyalo miyo gi teko mar gero ute manyien. Poka doke oda nyaka sani nikech kwa pi mapong' higa ka higa to kendo ogonwa udi piny. Sani adak mana od mama moro motho ema dhi adak ode. Ruth Anyango mawuok e gweng' ma Kobale ka chud bura ma Karachuonyo, gweng' ma bende en achiel kuom kuonde ma oula thoro dare jopiny higa ka higa e kaunti ni, wacho ni koro en higa achiel ka onge kod kar jot malong'o monyalo dak e kod nyithinde nyaka ne odi ruombre piny nikech masira mar oula. Pok adok e ot pi nodara kaka konyra onge ayude mabati mondo aged godo. Asebedo oko higni higa achiel kapok ayudo kaka konyra an gi nyithindo kaka konyra onge. Koro konya uru ayud kaka konyora mondo adagi
an gi nyithindo kaka chiem bende onge. Familia gi wacho ni kado konegi yudo kony mag chiemo, to dwaro margi en mondo sirkal omany kaka inyalo gednegi mondo gidog e ngimagi mapile. Jotendwa mokelonwa chiemo sani wagonwa erokamano, to gima kwa maduong' ne konywa kaka dwagedi, kaka dwayudo bati madwager go udi. To koro kanyo ema neno ka wane gi pek ahinya kar ot no. To miwa mabati wager go udi mondo wan be wayude kama wanyalo jote gi nyithindo. Wawinjo matek. Pek ma familia gi kale nyaka ne pio ula keth mwandugi, bende migepe ma opogore wacho ni dwaro margi en mondo tiek chuoth wacho ula mosebedo ka chendo alworano kod kaka inyalo resi familia mane utegi oruombore piny. Wasebedo gi tabu osodo ka kuom kinde mang'eny. Ka koth ochwe malo ikisi kucho kendo makarecho. To river miriu pong. Kochopo mwalo kaindi to oko. Makundi duto tene bedo gi flood maji daro. To cham kethore to ute gik moko kethore. Seoro kwayo machalo kamago kendo ka dipo ni wayudo mora mora mabiro kata konyo ji e gero ute, gik machalo kaka joma nowito yoregi mag yuto, joma samoro nowito puothegi, ka wayudo konygo to wachwalogi ne jowa e kinde mwayudogi. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Monliete meche gi meche gwenge mag Kano, Kasule, kar dak ma Kisumu East Sub-County na oyudo puonj kod kony mag chiemo kowuok kuom riwruok mar jagoro mong'ere migawo mar arita Dr. Raymond Omolo. E nyasi manotele gi jakom duond bura mar UDA kaunti ma Kisumu, George Ayugi, dwaro ne oneno mar siro Monliete mondo oyud yore mag konyruok e ngimagi. George wacho ni chenro makamano manomakore gi rapar mar mosendo Mama Philgona Ayugi mane en jakanyo matene mar UDA geto jiwo yore reso nyithind kiye kod Monliete. Bende no kwa Oganda luwo mondo mi osir lwedo piny owacho mar Kenya Kwanza mondo dongruoge makare omed chopo ne Oganda. Sawa. Good night, Fred. Jogo ma chuogi otho onge kaachiel gi nyithi kiye. Tiende gima osebedo katimore higa ka higa kendo en program ma sama wawuoyo ni actually I was talking to one of the director of the National Housing Wakili Joshua Nyamori. The program had been taken over now by the state. The widow program is now run by the under State House. One gi two wings. Nitiere mar party ma yedo ka samoro wachiwo umbrellas ne mon ma uso e chiro ma samoro chieng' chamo kata koth nyalo bedo ni goyo. And wagero shades ne yo boda boda. Gibiluongo ni bottom up economic model. Watemo empower joman piny ka mondo timre nade be mondo obi malo. Moko riwruoge ma kedo ratiro mag joamine kaunti ma Siaya ochako chenro mar jiwo joamine mondo mi odonjre e chenro mag loso chike makonye ga midhiero ma ikelo gi lokruok chako lwasi. Riwruoge go riwo Siaya Muungano Network, Lamu Women Alliance, Crown Trust and Women Empowerment Link geto chiwo thuolo ne mine mar somo paro kendo nyiso chenro magisebedo gode ga midhiero mag lokruok chako lwasi. Magitimo kokalo kuom chenro motesi ni Voices on Climate Action VCA kabende gijiwo mine donjore chenro mag pur mageto loso kor lwasi kaachiel gi chenro mamoko. Ne giwe nyasi mar jiwo lwenj kedo gi midhiero ma ikelo gi lokruok chal kor lwasi e kaunti ma Siaya. Mondo wa empower women, particularly in shaping policies and decision making in climate change. Koro wangeni mine kale impacts mag climate change gin disproportionately affected gi climate change. Koro wabiro kai ni mondo wamigi platform mondo gi share their stories, gi showcase initiatives magin godo mopogore mar address climate change, to pia gi influence policies magin gender responsive. Nyaka ne Siaya Muungano Network chak timo program gi mar Voices on Climate Action masebedo kaka champion kodgi advocate for climate justice through smart agricultural practices. Practices magwa mag agriculture matimo asiolado gin mago makonyo geng'o kor lwasi ama dak kata ka lokruok obede kor lwasi wanyalo dak ka watimo gigewa ma ok wabed affected. Nyakora Mongajwang' bende winjoe mosako itie jumane josiasa kod jopiny
osebedo ka gidoitwa kod weche mamit kendo mago makelo nyiero. Wechegi ochoki kendo losi kod jafuo mar Walter Nyambaga e chenro mar Masakoit to winji chenro makama. Ara Wandae kod Ruth Odinga miuru wang'u jadolo lemnwa. I pray for Honorable Mbadi. John Mbadi wuon kwano miwa malingling mag pogo lemo to kod mwandu. Kugik seche ma ipogo mwandu to jowa ipogo negi gipendo jiko giwendo jiko. To donge aparo ni un ichodhonu. Wan ok chodhonwa go jiko kamipodh chodhone jomoko. To jomoko kendo jo Kenya ka nitiere jo kabila moko mo believe ni dongruok gine monego dhi e kuondegi. Yawa lit bayangoa sawa to bende uchamo ring'o kaka ne uparo. Warito ring'o wapomna ka kifunguo ming'ato. Yawa kata kado gi choke ne ok ubilo ngang'. Chano e choke warito ring'o. Miluma koro nego wanega. Warito ring'o wapomna ka kifunguo ming'ato. Aya nyong'o biane jopiny ok mor kod wach political party kod power. Kose gidenya denya. We are leaders from the grassroots which will make us form government. Grab political power. We go. Jomo yego timi bari malu. Jo atong'ich gitanade ang'oti mo koch kawe. Nang'o yayo min Mary. Jo atong'ich gitanade ang'oti mo koch kawe. Uyego. Jeri jogo. Weane awuo kod bwana Wandae. Wandae ikoni sani kidwaro gimoro e migawo mar omenda to itimo nang'o? Sani koro an kadwaro gimoro from National Treasury tagono namba di sim. Kendo gidoluo. To ka ok iyude. Mako ka yude anyalo gon jaode maroda bende sim. To nyisa kama entie. To loso na weche mag sirikal. Ok bono ber jodolawa. Yawa. To be ung'eyo ni weche gi muoro i Peter Salasia jowa. Waneno ya chama inatumia sisi kama mrugenge. Chama otimang'o Wuod Mumias. Chama inatumia sisi kama mrugenge. To nade yawa Salasia oparanya otimang'o. Mtu akishakula akishashiba anasahau kila kitu. Kasto owacho ni alafu utatoka hapa ukuje kusema nang'o? Ukuje kusema hakuna. Ulikuwa umetupromise sisi utatupatia kiti cha CS wa finance. Mungu akakupatia ukakaka Gen Z. Ukapatiwa. Wakati umepatiwa, umepeperusha, umepeleka huko, umeacha, umepatiwa paranya fuliza. Nuru Okanga, weane koro mondo wawuogi Kisungu. Mimi nataka niambie Gaucho. Let me. Kisungu pek kanyelo rombo. Let me see this camera. Let me see this camera. Bas. We watim introduction ni Senate kocha. Jomoko tinde iluongo ni Adani. Eti Richard Onyonka iwacho ni nyingi ng'a. Senator Onyonka, we are doing introductions. Thank you, Chair. Governor, my name is Adani. No, sorry. My name is Senator Richard Onyonka, Senator of Kisii County, and I'm happy to see you here, sir. Thank you. I think you deserve to be called Adani and... Maiye, Uhuru Kenyatta, bi mielie wachni. Mago e Masakoit kod Walter Nyambaga. Rokamana nyawota kuom moro ganda gi Masakoit juma ka juma. Kwa moja yo matin kendo Winnie Azel nyisa kacha ni hengi mamagi Stallon gintiere Ongo Migori County gi Ramogi TV. Sharon Daisy wachone min gi Martha kantia wendo Migori choka kachiel gi waigi monilungo ni Joyce Akinyi chacha ntie Migori Kadika gi mora hinya gi chendo. Len bende nyisa kaone Gordon Segu mar Migori wachoni en bende hentie kodwa. Ronald Yambo Jandhewa wachoni Kataroi mtoto wa mama wachigana na yo makare entie Sanganyi Tea Factory kaito wachokachane en gosiep ne Jojo Dhiambo mosomen gi Grace Yambo kod wuon gi Paul Yambo
wacho ni gintie Nairobi. Gachagua wacho ni ong'iyo weche mag siasa kae, wacho ni miyo monego nyathino ok otimo gima kare, wacho ni en gima gweno kuro ok owinjo bed ni timore e kind oganda. Wuode Nyamalo wacho kacha ni entiere aboge moro ahinya gi chenro. Kevin Onyango kata Kevin Ochieng wacho kacha ni en bende entie kodwa e chenro kaka mano wach mar network wacho no lalnegi. Engineer Lazaro Kanyambok wacho kacha ni next week ng'wech ochomo dala Maguji wacho no dhi kuyo kod Raga Felix JJ John Raga gi Elman Raga kuom wito min ngima Maturufena Raga ogoyo mos ahinya kuom lal mar mama. Nyasaye mondo okwe chunyu. Oscar Kambona wacho ni entie Rongo sub county kama Gambo Kungeso, kaito bende aneno Collins Moffat wacho kanyo ni Gachagua oterre mana mos. Wycliffe Omondi wacho ni Kisumu Republic entie kodwa kaachiel gi Abia John. Omondi Jarwe ato entie Eldoret City omor gi chenro. Oyo matin maino imore. Wiki hii Citizen Duka inakuletea discounts kali ya Okoa wiki kutoka Quickmart. For only 646 shillings, unapata maziwa 2 packets at 110 shillings, 4 pack tissue at 199 shillings, unga ya ugali 2 kgs at 119 shillings, mkate 800 grams at 99 shillings, unga ya chapati 1 kg at 79 shillings. Hizi zote ni only 646 shillings, meaning una save 110 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua Okoa wiki. Lipa alafu utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. All right, listen up. Collocates is on a mission. It makes our gums happy and our teeth strong. See? We're moving forward and making changes. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. And we'll leave no smile behind. Neo pidhogi gihera. Adwani ulos kindu. Iwinja? Nomiyogi kar dak, kendo puonjogi tiend bedo joot. Wach moro na sama tinu dhao nularo mwandu. Ikoso heshima. Odhisa mi ka luor tami luor, lakini odhisa onge ching mi luor kata dichiel. Kata kamano, kaka kinde ne medo kalo, ich lach kod nyiego ne omedore e chunygi. Kawuono, pogi. Okagon. Okagon. Be ng'uono nyalo loyo ich lach. Mano ok en lweny mar mwandu kende, ne hera mar miyo. Mana e Winam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV, kik bai. Club mar Nairobi United no dhi nyime gi duoko makare tuke adhula lig ma piny mar National Super League bang' lot club mar Fortune Sacco gonde 2-0 e alap ma Kenyaga Stadium County ma Kerugoya. E alap ma Moi Stadium Kisumu, club mar Kisumu All Stars noyudo loch margi mar adek season bang' lo club mar Vihiga Bullets gonde 3-0. Jatugo Steve Bryan nolo ne Otenga gol mokwongo e dakika mar 45 kapok Otieno Steve lo gol mar 2 ne All Stars. Omotak Kevin nolo ne Otenga gol mogik machwalogi nyaka thuolo mar 9 e chung mar timbe. E tuke mamoko, club mar Luanda Villa nowuok amodhi 2-2 gi Samwest FC. Kibra nolo club mar MCF gonde 3-1. 3KF biro tieko jumane ka gin e thuolo mar 3 tok lo club mar Moroni Youth FC gol 1-0 e alap ma Moi Stadium Hembu. Anyalo wacho win makawuono nosachako locho, wadhi walocho Diani, wachako duogo to loya Kai against Nairobi United, wadhi Moroni wakao point achiel,
Koro win makawuono nen muhimu sana kuomwa. So wigni wasabedo kwa plan ne win ni. Apani jotugo gitiyo matek magiyudo win makawuono. Mohamed Salah noloo gonde 2 kendo konyo klab mar Liverpool loyo klab mar Southampton gonde 3-2 tukadhula lig maduong' mar piny Ingresa.